chike. Wawere kod mano nyakora mogi pod wane mago motende kod weche mag maundu. Doho ogolo chik ni mondo med lor ne kuom ndalo 14 jal moro manyicha ne chich godo ni onego nyithinde kaunti ma Kisii. Nelson Momanyi Ontita ne ochopie nyim jang'ad bura Celestius Sindani e doho ma Ogembo ka jomin buche okwayo doho mondo migi thuolo mar timo nonro ne achijno. Burano ibiro winj kendo tarik 23 mar dweni. Achijno sani dhi geng' ne tesend obila ma Nyangusu kapod itimo ne nonro.